Amma ba'd. Bang' duokone Ruoth Nyasaye erokamano maduong' kuom telonwa ma kendo kawuono dog waromo e odiechieng' mogwedhi kendo odiechieng' ma Ruoth Nyasaye daana fihi ila dhiyafatihi oluongowa kaka jogo ma oyie kode mondo mi wabed wende. Daher mondo mi amosu gi mos mogwedhi, mos mar gweth ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kwe mar Ruoth Nyasaye obed kodu kod gweth mag Ruoth Nyasaye obed kodu. Kawuono wabiro wuoyo ewi puonj ma puonjowa kaka gik kaka onego bed ni wachinjo. Nikech wachomo kar chinjo to wachomo dwe ma wachinje kendo michinjo ne jo-Islam jo-Islam chinje ne Ruoth Nyasaye. Kwani Ruoth Nyasaye monego bed ni ng'ato chinjo ne golone kata chinjo ne diende kata chinjo ne dhere kata chinjo ne kanyna mare kata ogolo rombo mayim kata diel manyuok ne Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye kopo ni igolo ne gigi, Ruoth Nyasaye wacho ni ne Ruoth Nyasaye kendo igolo rombo kichinjo ne Ruoth Nyasaye kata diel kikawo michinjo ne Ruoth Nyasaye. Gigi duto kitimo, kik ipar ni seche migolo diel cha Ruoth Nyasaye madho remo, kik ipar ni Ruoth Nyasaye madho remb gi cha, kata kik ipar ni Ruoth Nyasaye chamo ring diend cha. Ruoth Nyasaye onge gi haja gi ring'ono, Ruoth Nyasaye onge gi haja gi, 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 gi duong' mar dieno, Ruoth Nyasaye nigi haja gi jalno mogolo gi luoro maiye, mar, gi luoro mar chunye maiye. Ruoth Nyasaye dwaro mana ng'atno mogolo gi golo chiwo e, golo chiwo kaachiel gi luoro mar Ruoth Nyasaye. Yuriduhu Llahu taqwa. Ruoth Nyasaye dwaro mana luoro kende. Igoli kiluore kende. Igol iyang chunyi kuom Ruoth Nyasaye seche ma igolo gicha. Igol, igol king'eni iketo yango chunyi ni Ruoth Nyasaye biro miyi mich. Mano miluongo ni ikhlas. Ka in ja-Islam, seche migolo mich moro amora ni Ruoth Nyasaye, kik igol mondo mi joka dhano paki. Kata kik igol mondo mi ji opuoyi. Gol mondo mi Ruoth Nyasaye ema mondo opuoyi, kendo igol kiketo geno ni Ruoth Nyasaye biro chuli. Mama emomiyo seche ma ichinjo kata inyalo chinjo dhok 10, dhok 20, wan joka dhano waneno ni golo in ng'at machiwo ni Ruoth Nyasaye, nikech waneno gik mitimo gi wengewa maoko. Lakini wengewa maiye gi chunjewa maiye ok wang'eyo kaka chunyi wacho. Koro seche migolo gicha cha, onego bed ni iketo chunyi kuom Ruoth Nyasaye. Ni Ruoth Nyasaye omiyi gweth, Ruoth Nyasaye omiyi mich, Ruoth Nyasaye omiyi ot maber miluongo ni Janna. Ruoth Nyasaye oketi orwaki e polo kaluwore gi, gi chiwo migolo ne Ruoth Nyasaye. To kapo ni igolo chiwo ne Ruoth Nyasaye, lakini igolo gi chuny moro ni mondo joka dhano ema mondo opuoyi, kata joka dhano mondo opaki, joka dhano mondo ochuli, chwech mag Ruoth Nyasaye mondo ochuli, inibed achiel kuom jogo ma, ma kargi olal kayiem kanono. Ok iniyud chiwo moro, ok iniyuti, inibed ng'at ma ok oyuto nikech nidwaro yuto kuom joka dhano. Mama emomiyo jogo magolo chiwo kata igolo sadaka siling 10, igolo sadaka siling 20, igolo 100, igolo 1000, igolo milion 1, igolo dhok 30, itero kamoro ma ji ochamo, lakini chunyi cha ni jok opuoyi, ok iniyud chiwo mbele Ruoth Nyasaye. Mama iyudo ka jok mang'eny timo gik mabeyo, ng'ato lemo, ng'ato ywak ne Ruoth Nyasaye, ng'ato golo sadaka, ng'ato kwayo, ng'ato timo timbe mabeyo sana, lakini chieng' giko piny kochopo to odhi Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye miya giga manatimo, miya mich manatimo, miya lemo manalamo, miya dhoga managoloni. Ruoth Nyasaye nyise ni aonge gimoro amora manigolo. Nikech ang'o? Joka dhano kad ahmaduka, joka dhano nopuoyi, chwechna nosepuoyi, nigolo mondo mi opuoyi. Omiyo mama en gima rach ma ok onego bed ni in wuod dhano itimo. Kik itim ne dhano kata kik itim ne owadu moro kata kik itim ne joka dhano, tim ne Ruoth Nyasaye. Kata kopo ni igolo ne wadu sadaka, ichulo ne wadu ot, inyiewo dhiang' imiyo ng'ato, imiye ni mondo mi Ruoth Nyasaye omiyi gweth, kik imiye mondo mi en momiyi gweth. Kiwacho ni dhano omiyi gweth, mano ilal. Dhano ok nyal miyi gweth. Ruoth Nyasaye ema nigi gweth. Dhano ok nyal mi, nyal, nyal puoyi. Ruoth Nyasaye maber ka puoyi. Koro omiyo wadwa kamoro ma entie, sani watemo chomo dwe mar chinjo, kwadhi chinjo chieng' Idi, wachinji ni Ruoth Nyasaye, kik wachinji ne joka dhano. Kik wachinji ne yiende, kik wachinji ne gode, kik wachinji ne jinde, wachinji ne Ruoth Nyasaye kende. Mama emomiyo jaote Ibrahim, Ruoth Nyasaye ne nyiso jaote Ibrahim niya, Qul inna salati wa nusuki. E jaote Ibrahim, nyis ogandini ma itelonegi niya, inna salati wa nusuki, en adier makende ni lemba kalemo, wa nusuki, kendo kachinjo, wa mahyaya, kendo ngimana duto te, wa mamati, kendo kwa chieng' giko piny kawuok e wang' piny katho, lillahi rabbil alamin. Gigi duto te aketo ne Ruoth Nyasaye. Kalemo talamo mondo mi Ruoth Nyasaye omiya. Kendo Ibrahim kane lemo, nolamo kokwayo Ruoth Nyasaye mondo mi Ruoth Nyasaye omiye. Kendo nolamo koyangore e mbele Ruoth Nyasaye. Nokoyangore e wang' joka dhano. Ma an kawuono kata in ma kawuono iwinja, seche miting'o kata Bible, iting'o Quran, idhi e od Ruoth Nyasaye idhi lamo, kik idhi ni mondo jirani oneni ni jalemo. Dhi kiyangori e mbele Ruoth Nyasaye gi malaikni mag Ruoth Nyasaye ema mondo mi oneni ni in jalemo. Kaka Ibrahim kane oting'o buk mar Ruoth Nyasaye, odhi e od Ruoth Nyasaye, odhi lamo Ruoth Nyasaye, nolamo koyangore ni Ruoth Nyasaye mondo omiye, Ruoth Nyasaye mondo ochule. To kopo ni ilamo kata kiyangori e mbele joka dhano, mondo joka dhano opaki kaka ijalemo motegno, basi inibed ka in kari, mich mari ok ni mbele Ruoth Nyasaye, bali pak ma gibiro paki go joka dhano ema biro bedo mich mari e wang' piny kaka wa hadha khusranu mubin, to ma en asara maduong'. Wanusuki, kendo Ruoth ja Ibrahim wacho ni wach ni wacho ni Nyasaye nyiso ni wach ni lemba, chinjo, chinjo ma chinjo godo, chinjo ma nochinjo godo, ka nochinjo, nochinjo ne Ruoth Nyasaye, nokochinji ne joka dhano. Ibrahim nobedo piny e kinde mang'eny kapo ni ogombo mondo mi ochinji ne Ruoth Nyasaye. Mano wacho gi chunye ma iye ni Ruoth Nyasaye de bed ni omiya kata nyathi ma wuoyi, dagolo ne Ruoth Nyasaye. To noonge nyathi moro amora, noonge gimoro amora. Ji to golo ne Ruoth Nyasaye, lakini en noonge gima onyalo golo ne Ruoth Nyasaye. Mowacho, mowaparre diriyo kaka dang' otim ne Ruoth Nyasaye, to ne en jaote mar Ruoth Nyasaye. Eka nowacho ni kade Ruoth Nyasaye nyalo miya kata nyathi ma wuoyi, dagolo ne Ruoth Nyasaye. Ka Ruoth Nyasaye nowinjo ywak mar Ibrahim, bang' ka Ruoth Nyasaye nosewinjo ywak mar Ruoth Ibrahim, ne odhi omiyo Ibrahim tem, nomiye Ismail. Ruoth Nyasaye nomiyo Ibrahim tem e kinde ma koro nyathine ma Ismail osebedo maduong' chako ringo, gitugo kode pile ka pile, kochung' to oneno mor gi nyathine. Mama kuom ng'ato ang'ata ka nyathini ochako wuoth, chako ringo, chako luongi ni baba, iwinjo mor. Ibrahim bende kane osewinjo ka Ismail ne luonge kila wakati baba, baba, nowinjo mor, gitugo. Eka Ruoth Nyasaye okelone lek, ya Ibrahima awfi nadhrika. E jaote Ibrahim, chop gi singoni mane iketo ni kopo ni iyudo nyathi ma wuoyi inigol ne Ruoth Nyasaye. Chieng' mokwongo noparo ni ma lek ma jachien emokelone, ma ok notimo. Chieng' mar ariyo bende nodogo oparo ni ma lek mar jachien. Chieng' mar adek eka nong'eyo ni kara ma en singo mane manoketo gi Ruoth Nyasaye ni kopo ni oyudo nyathi ma wuoyi to en ogol ne Ruoth Nyasaye. Eka nokawo Ibrahim, okawo Ismail, giting'o le gidhi ewi got, odhi gole ne Ruoth Nyasaye. Eka ne gichopo ku jachien notemo matek mondo mi owuo gi Ibrahim, owuo gi Ismail ni baba udhi chinji. Owuo gi min Ibrahim mondo min Ismail otam Ismail kik dhi chinji. Ma mi jogi duto nodagi wach mar jachien, mane giriembo jachien kuomgi, ma jachien obedo mabor. Eka ng'ani nowuok modhi gi nyathine, modhi mo okete wi got, fatallahu bil jabin. Eka nonindo, okete piny monindo, basto onyiso nyathine ni Ruoth Nyasacha nyisa ni mondo mi agoli sadaka. Nyasaye wacho mondo mi agoli sadaka. Ismail noduoko gi chuny mamuol ni ki ruoth kopo ni gimiwachono en adier wuora, to kara chop singoni gi Ruoth Nyasaye, satajiduni insha Allah. Ibiro yuda chieng' giko piny ka Ruoth Nyasaye oketowa mondo waromo. Ma kik mirima maki mok igola mbele Ruoth Nyasaye. Eka Ibrahim nopiago pala beti mobedo mabith moketi e ng'ut Ismail mondo mi ochinje ogole ni Ruoth Nyasaye. Kanokete oketo beti cha, beti cha nobedo madik mok ng'adi, lakini opiage mabith mong'ado ring dhano, lakini kuom Ismail nokonyal ng'ado nikech Ruoth Nyasaye noamrisha beti mondo kik ng'adi. Gini nokawo Ibrahim gi paro mokawo beti ma ogo piny. Ka Ismail penje ni baba, dibed ni her mihera godo emomiyo ok inyal ng'ado ng'uta koso ang'o? Gicha nodonjone marach mokawo beti mogo e kidi ma beti ong'ado kidi. Penjo beti ni tang'o momiyo ing'ado kidi to ring dhano mayom to ok inyal ng'ado. Eka beti nonyise ni ya Ibrahim, tamuruni wa rabbuka tayamuruni. Ibrahim, inyisa ni mondo mi ang'ad ring dhano, to Ruoth Nyasaye be nyisa ni kik ang'adi. Nyiso ni chwech moro amora, gimoro amora mar e wang' piny kar ka luwo chik mar Ruoth Nyasaye, ok nyal kadho chik mar Ruoth Nyasaye. Mama, wan joka dhano man gi paro kendo wan gi ng'eyo matut, onego bed ni kwawuotho e wang' piny kar ka, wawuoth gi puonj mar Ruoth Nyasaye kendo waluw chike mag Ruoth Nyasaye kaka chwech mag Ruoth Nyasaye bende luwo chike mag Ruoth Nyasaye. Ibrahim kane osewinjo kamano, nopo ka Ruoth Nyasaye ooro ne rombo maler moa e polo. Rombo mana oorne ne en rombo mayim, ma en ma wuod Adam ma Habil nogolo ne Ruoth Nyasaye. Bang' kane nogolo ne Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye nokawo kaka sadaka. Rombo cha noduogo mokaw ka malaiki ni lor kawacho ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Malaiki ni biro kawacho ni Ruoth Nyasaye duong', Ruoth Nyasaye duong', onge Nyasaye moro amora milamo mak mana Ruoth Nyasaye achiel kende. Gibiro ka gia e polo, gilor piny. Ibrahim bende gi Ismail bende ng'iyo, winjo ka duol moro wuok e kor mar polo kabiro. Gin be gichako wacho ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyasaye duong', Nyasaye duong', onge Nyasaye moro amora milamo mak mana Nyasaye achiel kende. Ma nyaka malaikni maler nolor gi romboni moketo piny ne Ismail, ne Ibrahim. Ruoth Nyasaye nowacho ni wafadainahu bidhibhin adhim. Ne wakonyo Ismail gi rombo mayim maler. Koro mi wadwa ja-Islam kamoro amora ma intie, tem matek mondo mi kigolo tigol ne Ruoth Nyasaye, to kichinjo tichinji ne Ruoth Nyasaye, ma kik ichinji ne got, kata kik iel romo e piny ne thuol kata ne jini. Wa mahyaya wa mamati. Ibrahim nowacho kendo ni ngimana duto te, kamoro amora manawuothie, nawuoth kaluwore gi teko mar Ruoth Nyasaye. Gi ngima mar Ruoth Nyasaye oketa. Tho mara be nitie lwet Ruoth Nyasaye. Lillahi rabbil alamin. Gigi duto te awe ni Ruoth Nyasaye piny gi polo. Koro omiyo in be ng'ur dhano, ngima mari, chinjo mari, lemo mari milamo, ywak mari moro amora wang' piny kar ka, ywagne mana Ruoth Nyasaye. Geno mari ket kuom Ruoth Nyasaye. Yuto mari ket ni Ruoth Nyasaye ema ne miyi. Koro kamoro amora ma intie, ng'e ni kiywak to ywag ni Ruoth Nyasaye. La sharika lahu. Kendo Ruoth Nyasaye, ket geno ni Ruoth Nyasaye onge gi wadgi ma gikonyore godo. Ruoth Nyasaye ni kende. Ruoth Nyasaye wuon teko. Ruoth Nyasaye wuon gimoro amora. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalu muslimin. Ruoth Nyasaye, ja Ibrahim nowacho ni Ruoth Nyasaye nomiye chik ni nyaka oket ngima mare kuome. Ruoth Nyasaye nomiyo Ibrahim chik mondo mi olam Ruoth Nyasaye kende. Ruoth Nyasaye nomiyo Ibrahim chik ni mondo ochinj ni Ruoth Nyasaye kende. Ruoth Nyasaye nomiyo Ibrahim chik mondo mi otim gimoro amora, singruok moro amora otim ne Ruoth Nyasaye kende. Wa ana awwalu muslimin. Ibrahim dogo wacho ni en achiel kuom jogo ma gin jo-Islam mokwongo e wang' piny. Koro wadwa ja-Islam kama intie, Islam en achiel kuom din mowuok kuom Ruoth Nyasaye kochakre chakruok mar piny nyaka kawuono pod odhi mbele kwa ni din mar Ruoth, din mar Ruoth Nyasaye. Wa qawluhu fasalli li rabbika wanhar. Eka jaot chik ni nomi Ibrahim, nomi joote manokwongo bende, jaote Muhammad be kanobiro, Ruoth Nyasaye nonyiso jaote Muhammad, jaote Muhammad, fasalli li rabbika wanhar. Lam Ruoth Nyasachi kendo kichinjo tichinji ni Ruoth Nyasachi. Lam Ruoth Nyasaye kendo kichinjo to chinjne Ruoth Nyasaye. Ma be kelonwa puonj moro nitie jomoko ma kachinjo to chinjo ne gode. Ng'ato dwaro mwandu koro okawo yim kata diel manyuok marateng' kata rombo marateng'. Gigi itimo sana sana gik morotenge rotenge manyiso ni gin gik molil olil olil. Koro okawo odhi kuom ajuoga gi rombo kata marapala kata diel marapala kata dhiang' ma wang'e otho ma imiye masharti bi gi dhiang' machal kama kama wadwaro. Mago masharti mag jinde. Basto otero dhiang' cha tichinjo. Bang' dakika adek kineno dhiang' cha kama dhiang' cha othoe iyudo ka remo onge. Manyiso ni gika ka osemodho remb dhiang' cha. Koro ng'ani omor nochinjo mondo mi oyud mwandu. Gimi kichinjo dherni gima chal kama, mwandu ma Ruoth Nyasaye momiyi, basto igolo ni jachien, mondo jachien omadh rembe, in iyudo kuong' maduong' e mbele Ruoth Nyasaye. Kata ng'ato wacho ni mondo mi iyud mwandu, kaw nyathini matin ma ihero, ma nyathi mihero mok idwa, mana mihero, ming'e ni nigi paro maber. Gigi dwaro mana gima jok ma nigi rieko. Kaw nyathini cha mondo imiwa ka mondo wami jindewa gi odagie iye. Koro iyudo ka nyathi en nyathi ma kata kineno kowuoyo, lakini en e ura ka lakini nitie gimoro monyalo wacho maber manyalo konyo kata idak. Lakini iyudo ka en nyathi manigi akili maber sana, lakini kaluwore ni wuon gi ne dwaro mwandu, koro kata min gi ne dwaro mwandu, okawo jachien osoyo e iye. Koro nyathini dende oyom yom, owuotho ka dhoge wuok olawo, owuotho ka dende tiende konchiel otur. Yani ok otur notur, bal ji noturo. Nikech en koro yom yom nikech jachien nitie kuome. Kitimo tim machal kama, itimo tim marach ma Ruoth Nyasaye ok dwa, kendo tim ma Ruoth Nyasaye ok oserwako. Ng'at makawo nyathine to golo ni jachien. Bas nyathi cha dak e wang' piny kar kaka chandre, odhi oko kuome, olayo kuome, othinj dhoge chwer, othinj ume chwer, lap dhoge chwer pile ka pile, ni oloso ni mwandu, in ibed achiel ing'e ni in gi sand maduong' chieng' giko piny, nikech nisando chwech ma Ruoth Nyasaye ni dwaro mwandu mag piny ni endi. Mwandu mag piny gi kidwaro to kwa Ruoth Nyasaye, nikech Ruoth Nyasaye e wuon mwandu. Jini ok en wuon mwandu, jachien ok en wuon mwandu, ajuoga ok en wuon mwandu. Wuon mwandu mantie wang' piny kar ka en Ruoth Nyasaye, ma kopo ni ikwaye mwandu, Ruoth Nyasaye miyi kamoro amora ma entie. Ruoth Nyasaye wacho niya, kopo ni Ruoth Nyasaye wacho niya, debe ni chwechne mokwongo e wang' piny ka tetete ochokore kamoro achiel, kaachiel gi chwechne mabiro giko piny, ji duto mantie e wang' piny ni te, jok mane osetho, jok mane okwongo e wang' piny kar ka, ji te ochier. Bas jomoko mabiro chieng' giko piny bobiro momedre kuomwa. Wan joma ngima pok watho, wabedo nyaka wabedo abeda kamoro achiel. Ji chwech duto mag Ruoth Nyasaye, milionde gi bilionde go, ochokore kamoro achiel. Ruoth Nyasaye to ochokore kuom Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye miwa mwandu. Ruoth Nyasaye miyo ji te. To wacho ni kendo komiyo ji te, onge gima biro pungua, mak mana ochalo ka gima ikawo sindan to ichwo e pi mar nam, kaka nam mar Mombasa cha. Idhi e dier nam mar Mombasa, bas tikawo sindan tisoyo e pi tigolo. Gima biro dong' e dho sindan cha ema ibiro chalo gima mano e gima wabiro kawo kuom Ruoth Nyasaye kende. Biro dong' mwandu dhagalany ma biro pong' molo kata pigno ero. Koro omiyo Islam, Ruoth Nyasaye nyalo miyowa mwandu ng'ato ka ng'ato ma imew, mi ng'ani omew, ng'ani omew, ng'ani omew, ng'ani omew, ng'ani omew, lakini onge gima obiro punguza kuom Ruoth Nyasaye kata matin. Nikech Ruoth Nyasaye e wuon mwandu, en e wuon gimoro amora. To koro in ang'o momiyo ok idhi kuom ajuoga mondo omiyi mwandu? Ajuoga ok nyal miyi mwandu. Mwandu gi duto terruok kuom Ruoth Nyasaye. Ang'o momiyo ikawo nyathini tiketo kuom jin mondo omiyi mwandu? In jachien tugo kod pachi ni koro mano eke ing'ama ber, eka ing'ama riembo mtoka. Igombo riembo mtoka, kwa Ruoth Nyasaye biro miyi mtoka. Igombo bedo gi gorofa, kwa Ruoth Nyasaye biro miyi gorofa. Igombo bedo gi pesa, kwa Ruoth Nyasaye biro miyi pesa, nikech pesa, gorofa, gari, gimoro amora, magi gik mantie kuom Ruoth Nyasaye. Biyadihil khairi. Ruoth Nyasaye ni kuom Nyasaye mako gimoro amora, nitie ber moro amora, nitie mich moro amora. Ruoth Nyasaye onge gima ota ok nyal tami timo ni joka wuod dhano. Kwaye mok wakwayo gi adiera, wakwaye ka chunywa onge kuom Ruoth Nyasaye. Kopo ni kwaye gi adiera mar Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye miyi. Koro omiyo waro ja-Islam kamoro ma intie, kar mondo idhi kuom ajuoga dhi kawo makudho, tilam raka ariyo, bas tikwa Ruoth Nyasaye. Nyis Ruoth Nyasaye haja ni duto te. Lamie kata dwe achiel kilamege, nyise nyise Ruoth Nyasaye, iduong'o ma dhood Ruoth Nyasaye miya, Ruoth Nyasaye miya, Ruoth Nyasaye miya, Ruoth Nyasaye biro yawo dhoot, dhood hawi. Ma hawi duto te bi kuomi moloyo dhi kuom ajuoga midhi dhi golo pesa mang'eny, igolo dheri be manihero, igolo be nyathini manihero, chieng' giko piny to idonjo kar dak marach mar mach. Wanaudhu billahi min dhalika. Wakwayo Ruoth Nyasaye mondo mi oketwa mabor gik machal kamago eko, wabed jogo machinjo ni Ruoth Nyasaye, golo ni Ruoth Nyasaye. Omo Ruoth Nyasaye nyiso jogo fasalli li rabbika wanhar. Kilemo to lam Ruoth Nyasaye, kik ilam jachien. Lam Ruoth Nyasaye. Wanhar, kendo kichinjo to ichinj ni Ruoth Nyasaye, kik ichinj ni dhano. An Ali radhiyallahu ta'ala anhu qala, kwang'iyo puonj mowuok kuom Ali, japuonjre jaote Muhammad, kwe gi gweth mag Ruoth Nyasaye odhi kuome, wachonwa niya, Hadathani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Jaote Muhammad nopuonjowa chieng' moro achiel puonj maber kendo puonj mogwedhi bi arba'i kalimat. Nonyisowa weche ang'wen. Ali wacho ni jaote Muhammad nobedo kode piny mowacho kode weche ang'wen. Wach mokwongo ma jaote Muhammad nonyiso Ali niya, ya Ali, la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah. Bed king'eyo ni Ruoth Nyasaye okuong'o jalno mochinjo ne got, jalno mochinjo ne janabi, jalno mochinjo ne thuol, jalno mochinjo ne jin. Ng'at mochinjo ne gima, ng'ama ogolo ogolo chiayo ne gima, ne gimoro mok Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye omiyo kuong' maduong'. To wan joka dhano kawuono iyudo ka ng'ato ogolo chiayo ne jin, ma jin omodho remo, bas jin dog ng'ise ni kaw pien dhiang'ni idhi ium ewi gari. Kata kaw diel ni endi iketo nind piny, bas dheri, as gachi cha okadh ewi diel no ero. Ng'ato nyiewo mtoka, kar mondo oter kata kuom jolemo mondo shek okwane dua, mondo gache cha oring e ndara maber, to en okawo mtoka cha otero kuom ajuoke. Bas ajuoga ng'isi ni kel diel ma itie ong'adre machal kama, kata diel ma tiende okegore didek. Bas diel ni ikawo tinego, bas ti iolo remo piny, to ng'acho kawo mtoka cha riembo ewi diend cha, ni koro mano koro kogwedho diend. Koro kimiyo mtoka ni shida marach. Inyalo po chieng' moro kiriembe maber, riembe maber, to ka mudho moro biro e wang'i tigwe mana ng'ato. Nikech kata gik giche cha dwa remo koro, gicha nomodho remb diel, remb diel koro rumo e dende, kech chako kaye. Koro ipo kiriembo kata mtoka chieng' ipo ka gimoro biro mbele ni ineno ni iriembo maber kara, dayo moni e tie mtoka ka. Oywak ni idhi nega nade? Tipo kigweye nikech nigolo nitimo sadaka mok onego mok owinjore itim seche miyudo mich kuom Ruoth Nyasaye. Seche Ruoth Nyasaye gi ndalo mang'eny omiyi nyaka mtoka. Koro mondo mi idog kuom Ruoth Nyasaye koro tami, koro idog kuom jachien. Jachien koro ng'isi ni kel diel mondo wamodh rembe, bas tikadh ewi diel no, biro bedo gi ahima nyaka chieng'. Ma kel ma gik mok beyo, kendo magi gik moko onego bed ja-Islam timo, kata jal mok ja-Islam ok onego bed ni timo gigi, kata ma rawera madwa mwandu ok onego bed ni timo gik machal kamagi. Ndiyo, gin beyo mag piny ma ji neno ni kopo ni timo to iyudo mwandu e yo mayot, iyudo mwandu e yo maler, iyudo pesa, iyudo mwandu e yo mayot, iyudo pesa, iyudo gari, inenori ng'ama long'o, ng'ama lich e kor gweng', lakini chieng' giko piny in ng'at madum, ng'at molil, ng'at marach, ng'at ma malaikni ok dwa, ng'at ma Ruoth Nyasaye ok orwako, ng'at ma Ruoth Nyasaye okwedo, ng'at ma Ruoth Nyasaye oloko ne kite chieng' giko piny. Koro tem matek ibed ng'at ma Ruoth Nyasaye ohero chieng' giko piny. Malaikni ohero chieng' giko piny. Ruoth Nyasaye orwaki chieng' giko piny. Mondo mi Ruoth Nyasaye orwaki kopo ni idwaro gimoro kata kitimo gimoro, tim ne Ruoth Nyasaye ma kik itim ne dhano wadu. La'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah. Ruoth Nyasaye okuong'o jalno mochinjo ne jalno mok Ruoth Nyasaye. Ng'at mochinjo ne gima ok Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye okuong'o. La'ana Allahu man la'ana walidaini. Odogo ng'isa Ali radhiyallahu ta'ala. E Ali dogi winji. Ruoth Nyasaye okuong'o ng'at mokuong'o jonyuolne. Ng'at mokuong'o jonyuolne, ng'at moyanyo jonyuolne, ng'at mogoyo jonyuolne, Ruoth Nyasaye okuong'o. Ok nyal miye hawi. Ok inyal neni ka ng'ama ber e mbele ji. In kari biro bedo abeda kurumo sate, orochore sate, kendo ilich e mbele ji ma ji ok dwa kata ok neni ka dhano. Kech jonyuolni oywakni, mi rem pi wang' wuonu kata miru ochwerni, in ng'ama nigi kuong' marach ma Ruoth Nyasaye ok dwa. Ma kata gweth moro amora ok dinere kata e mbele ji. In kamoro miwuothe ilil alila kila wakati, ilich alicha kila wakati, nikech minu noywakni, nigo minu, niyanyo mamau, kendo nigo nidhaw gi mamau, kata idhaw gi babau, igo nyaka babau. Ng'at machal kama en ng'at machal ka guok masudhe, nikech ng'at ang'ata moromo kode neno ka gima en ng'at marach. Kisego mamau kata igo babau, ng'at ang'ata moromo kodi ok neni ka in ng'ama ber. Koro miwado ja Islam, ng'at mokuongo jonyuolne, moyanyo jonyuolne, mokuong'o jonyuolne, mokwedo anyuola mare, ng'ani Ruoth Nyasaye okuong'o. Ibed ja Islam kata ibed ng'at mok ja Islam, ma puonj ma ng'at ang'ata onego ng'at ang'ata onego bed ni ibedogo. Ibed kijana, ibed mama, ibed jaduong', ibed rawera machal nade, lakini ok onego bed ni ikawo lweti iketo kuom minu kata kuom wuonu. Ok onego bed ni ikawo lewi ni nyiso yanyo mamau, ni koro ni en chal ka paka ni, chal ni paka mbele ni. Nitie ng'at moro ne en jamwandu sana. Koro ne en gosiepene madongo dongo mabiro lime gi geche, lakini dalagi min gi ne mama matar tar. Mama mosika sika yani ok oler, lakini ok oler ni ohero, bal nyathine cha nigi moro lakini ok oike. Ok orwake, ok rwake maler, ok miye pesa. Ot ma en go en od lum, ot moyugno yugno yugno. Koro nyathine neno ni min gi miye ga, ka ji obiro lime to min gi biro e dhode, to chwo to odungane piny, bas to moso welo. Anjo nyikwa nyithinda ubiro nenowa. Min gi pile pile biro nyaka moso wende, en kara min gi kobiro moso wende to iye wang'. Wacho ni koro mamani biro kudo wiya nade ni yawa. Bas to paro. Wacho ni nyathina nyathina wadhi e chiro, wadhi nyiewo sanduk. Kodhi nyiewo sanduk, nyiso nyathini penjo sanduk, sanduk itime na itime ang'o? Wadhi ike, wadhi kete dau mondo otho. Yani oduoko nyathine dhi kete dau, dau cha mondo otho. Kech okuodo wiwa pile ka pile ka welo biro, joma nigi pesa matek tek obiro limowa, koro jokanyo ni mi nene kolil, obiro mosogi kolil. Koro gin kuodo ga wiwa sana nyathina. Nyathino onyise ni baba, kik inyiew sandug bao. Kech bao biro ti. Wan be wadwa ni kopo ni ti, nyiew mar chuma. Mondo mi kopo ni ti in be kichako lilo ei dala kar ka, wakayi wasoyi e sanduguno, wagol choke mag dawa waket kando mondo wakayi in be waketi kanyo ero. Nobuok sana ka nyathine ng'ise ni kara nyathino koro ng'e ni kara joma oti iiko. Ma ok gima ber. Ng'ama minu kata oti, in monego bed ni irwake, in monego bed ni iwiche mo, in monego bed ni itimone gimoro amora modwaro, in monego bed ni ilose maber. Kamoro amora ma intie, onego bed ni ikwayone. Mok onego bed ni nindo ka minu nikech. Kapok ichiemo, parne. Ka intie kacha cha, parne jaodi, be mama ochiemo? Be mama ochiemo? Nyaka iparne jaodi chiemo machamo kaka, be dibedi ni mama ok ochamo? To ok ni in ichiemo maber, ichamo ring'o, to minu riyo gi nyuka pi. Kata nyuka no bok omadho seche moko. Kinyne kogoni simu ni wuoda, miya kata siling achiel adhi acham, tidhawo mana kode, iyanye koro kidware. Gima ber. Kata in ichiemo ka maber, to wuonu riyo kech, ok nere maber. Koro omiyo laana Allahu man laana walidayhi. Ruoth Nyasaye okuong'o jalno mokuong'o jonyuolne. Laana Allahu man awa muhdithan. Odogo ng'isa Ali radhiyallahu anhu, Ruoth Nyasaye okuong'o ng'atno monindo ka nigi chilo mar ushirikina. Ka nigi chilo, ng'at monindo ka osar dende gi yadh juok. Ng'at monindo e ode ma piny oru ka en gi osar dende gi yadh juok, ng'ani Ruoth Nyasaye okuong'o. Kata en gi chilo mar ni odhi koma jogo miye buru moro nang'o. Bas onindo kamano, ng'ani en ng'at marach mondo Ruoth Nyasaye. Koro magi gik ma ok ber kitimo, kitimo gimoro kata kikwayo to kwa Ruoth Nyasaye, kilamo lamo Ruoth Nyasaye, kitimo tij Ruoth Nyasaye, jonyuolni bende mi luor kamoro amora ma intie, Ruoth Nyasaye ne miyi gweth kamoro amora ma intie. To kapo ni icha jonyuolni, to bende idog ilamo jachien, Ruoth Nyasaye biro wuondi nomiyi gweth, iyudo pesa mang'eny wang' piny, lakini chieng' giko piny ok iniyud gwethno nyaka chieng'. Koro wadwa kamoro ma intie, tem matek, iher Ruoth Nyasaye kendo iher janyuolni, imiye luor makende. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruganti meme.